Maloyo eka 80 mag bunge kaunti ma Makueni mach mapok oyangi kama nochakorego owang'o. Kaluwore kod jodak ma kauntino, bunge machalo kaka Chai, Makuli kod Chulu osebedo ka wang' kuom jumbe 2 mokalo, ka kendo koro osekelo kethruok malach mar alwora. Jodago koro kwayo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti mondo konygi e simo mach makamano ma giwacho ni nyalo muomo kendo chopo kuondegi mag jot. Bende gimedo ni lee mag bunge bende medo koro chorore machiegni gi mier kaluwore gi mach madhi mbele no ma bende darogi ka giwuok e bunge. Hiyo moto inatuharibia msitu wetu. Na serikali naona haihusiki. Kwa nini? Sijui kwa nini. Naomba kama kuna mtu anahusika ajue kama hiyo moto inaendelea na kuharibu msitu na serikali hatuoni. Hao wanyama hao wanakaa hapo msituni, moto ikija huwa wanateremka huku chini, wanatuharibia ile mimea tuko nayo. Kama nyani, kama ndikindiki na tumbili, hao yote na kama iko nyoka iko huko inatoroka inakuja huku chini, inaweza kuumiza watu.